Machiegni koro donjo weche mag tuke. Jatugo mawuok e piny mar Uganda Patrick Kadu noloyo gonde 3 e tuke mokwongo ne klab mar Gor Mahia kendo konyo Kogalo loyo Vihiga Bullets gonde 5-0 e lap ma Kasarani Stadium. Gor Mahia noyudo gol mokwongo e dakika mar 20 kokalo kuom jatugo Austin Odhiambo. Dakika 4 tok yudo gol mokwongo, Kogalo nomedo gol mar 2 kokalo kuom jatugo Peter Lwasa. Bang' jotugo wuok e yweyo, Kogalo nochako kama ne giywe kata ne giwe bang' yudo gol mar 3 kokalo kuom Patrick Kadu. Kadu mane tugo mare mokwongo kawuono ne Gor Mahia. Kogalo ne omedo gol mar 4 gabich kaka giluore no. Loch mar Kogalo keto gi points 6 mbele klab mar Tusker FC. Kwa hige meleo niko disappointed kulingana na plan vile kwa tumeplan na haikuingiana. Ingawaje pia siwezi blame wachezaji sana. Wengi wamekuwa nalo wageni. Na pia kumekuwa na challenges hapa na hapa. The moment vile tumekam imekuwa very normal sana kwa sababu tulifika huko kitu saa 10 usiku. Kuna changamoto mob. We're very pleased. I thought for parts of the game today there was some really good football played. I don't think, look, it was far from being a perfect performance. There were some chances we missed as well. I sort of thought we went 2-0 up in the first half, and I sort of thought we, for the last 15 minutes of the first half, we probably let Vihiga back into the game a little bit. They started playing a little bit more because we maybe were taking a few too many touches on the ball because we were maybe a little bit comfortable at taking the 2-0 lead. So I think overall, probably I'd say 70% of the game, there was some really good stuff from us.